Oyaore Nyakwaramoga Jwang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 20 dwe no mar abich higa mar 2021 marwaki e chenro ni en an Chris Owino an kod oboke adek The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en ni Uhuru Raila Fury as Ruto celebrates. Uhuru Raila Fury as Ruto celebrates. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne onyiso ich wang' margi e kinde ma jalup ker William Ruto ne mor mokalo kalure kod duoko mar yiero madundo ma Bonchari, Juja kaachiel kod Rurii Ward. Iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta iye ne wang' nikech duond od bura mar People's Empowerment Party mar Moses Kuria ma otenore kod jalup ker William Ruto ne orodhe sipwap e yiero madundo ma Juja kaachiel kod Rurii Ward kata odoko ni magi gwenge mayudore e Kenya madiere kata Mount Kenya region emanyo Moses Kuria kaachiel kod jalup ker William Ruto oyude loch mar adhai e yiero madundo e kar od bura ma Juja kaachiel kod Rurii Ward duto mayudore e gwenge mag Mount Kenya region kama jatend piny owacho Uhuru Kenyatta wokie. Gino miwacho ni mae gima no owang'o e Uhuru mokalo nikech Ruto nyorodhe sipwap e yiero matin kata yiero madundo ma Juja constituency ka Ruto bende ne oyudo loch e yiero madundo mar Rurii Ward mano e Nyandarua mano bende e gwenge mag Mount Kenya region. Gino mane owang'o yo gai mar ODM Raila Odinga kata odoko ni ODM no oyudo loch e yiero madundo ma Bonchari en ni Raila ne ok mor kod kaka jotend piny owacho Raila ne ok mor kod kaka obila ne otigo e sando jochung' mar ODM kaachiel kod johera magi e yiero madundo ma Bonchari motelo ne yiero madundo makamano. Iwacho ni Raila kod duond od bura mar ODM ne ok mor kaka piny owacho molo jatend migawo mar arita kwe ma pacho ka Dr. Fred Matiang'i ne tiyo kod obila e sando johera mag ODM e kar od bura ma Bonchari kaachiel kod sando johera mag People's Empowerment Party motudo kod Moses Kuria. Gigi ne ok omoro i Raila kata odoko ni ODM ne obedo joloch e yiero madundo ma Bonchari. Mano e thor mar wach e nyimo oboke mar The Standard. Uhuru kod Raila ithgi wang' mokalo e kinde ma Ruto nyo dhi nyime kod mor kalure kod duoko mag yiero madundo mag Juja kaachiel kod Rurii Ward ma jotelo motenore kode ne oyudo loch e kinde ma ODM bende ne oyudo loch e kar od bura ma Bonchari. Kata kamano Raila ne iyo wang' nikech piny owacho ne tiyo kod obila ma sando johera mag ODM e yiero madundo ma Bonchari. Ito oboke mar adek en midhusi mar COVID-19 madhi nyime kod medore e piny India nyalo chocho chenro mar miyo pinje mag Afrika chanjo. Iwacho ni kalure kod medruok mar midhusi mar COVID-19 e piny India, chenro mar miyo pinje mag Afrika chanjo mar kedo kod landruok mar midhusi mar COVID-19 nyalo gore e Luanda nikech chanjo mar AstraZeneca ema wuok e piny India. Chanjo mar AstraZeneca mathoth pinje mag Afrika tiyo kod e kedo gi landruok mar midhusi mar COVID-19 wuok e piny India. E kinde no gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o be nonyiso luoro mare kalure kod kwan mamalo mag oganda ma wuok e alwora ma nam Lolwe to molo e kaunti ma Kisumu madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 mar piny India kata Indian variant masani koro iwacho ni ogoyo tach e alwora ma nam Lolwe to moloyo e kaunti ma Kisumu kama koro od thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma Kisumu sani koro isolation center mar od thieth no opong' kod oganda mosegamo midhusi mar COVID-19. Ito oboke mar ang'wen lose wi duoko mar yiero madundo mar od bura ma Juja kama jachung' mar People's Empowerment Party mano duond od bura mar Moses Kuria kendo jahera marahuma mar jalup ker William Ruto ne oyudo loch kane girodho sipwap jachung' mar Jubilee e yiero makamano kendo mane iwacho ni ne owang'o i ker Uhuru Kenyatta kendo ma onyiso ni seche moko jatend piny owacho Uhuru Kenyatta onge kod teko
motelo ne yiero maduong' mabiro. Onge kod teko mar command region mare ka Mount Kenya, ma osemiyo kata josiasa ma osebedo ka paro ni koponi jatend piny owacho Uhuru Kenyatta odhi osiro gi lwedo yiero maduong' mabiro to gidhi yudo kura mag oganda jo Kikuyu, nowegi kod paro ka kuro Uhuru inyalo yombe e backyard mare kod Moses Kuria. How sure are you kosiri lwedo e yiero maduong' mabiro to odhi miyo kura mag oganda jo Kikuyu? Mane owang'o Ker Uhuru Kenyatta bang' ka jachung' mar UD ma jachung' mar PEP mano party mar Moses Kuria ne orodhe sepuap e yiero madundo ma Juja. E kinde ma ODM bende ne oyudo loch e yiero madundo ma Bonchari, kata odoko ni jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ne otemo tiyo kod obila mar sando jochung' kaachiel kod johera mag ODM e yiero makamano. Gino mane omiyo Raila iyo wang' mokalo kod piny owacho, ka owacho ni piny owacho kikiti kod osiep, kikiti kod kata kikawo advantage e osiep mare kod Ker Uhuru Kenyatta mar sando jo ODM mabiro bang' ka jo ODM ma oke kar od bura ma Bonchari ne owacho ni Fred Matiang'i ne otiyo kod obila ma sando gi motelo ne yiero maduong' ma yiero madundo ma Bonchari. Kata kamano ODM no bedo jaloch. Ichito boke mar 6 en duoko mar yiero madundo ma Juja kaachiel kod Rurii Ward e Nyandarua County, kama UDA manoduon od bura miteno kod jalup Ker William Ruto ne oyudo loch e yiero madundo ma Rurii Ward, kendo ma iwacho ne omiyo jalup Ker William Ruto mijing'o motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito boke mar 7 iwacho ni yiero madundo ma Juja to moloyo mano mar Bonchari no onyiso osiep moko ber e kind Uhuru kod Raila bang' ka duon od bura mar Jubilee no chungo ng'atgi mar laro kom od bura ma Bonchari, kendo duon od bura mar Jubilee moloyo piny owacho ne otiyo kod obila mar sando johera mag ODM. Koro ma iwacho ni seche moko nyalo ketho musro kata handshake kind Raila kod Uhuru nikech piny owacho no tiyo kod obila mag sando johera mag ODM kar od bura ma Bonchari. Ito boke mar 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Toko boke mar The Standard gin weche tuke, kama koro Chelsea yikore dhi tugo kod Manchester City e finals mag UEFA Champions League. Oboke mar 2 kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en ni bad day for Uhuru in by-elections. Bad day for Uhuru in by-elections. Ne en odiochieng' marach ne jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod duon od bura mare mar Jubilee bang' ka duon od bura mar ODM kaachiel kod PEP nyaka UDA ne orodho Jubilee sipuap e yiero madundo makamano bang' ka ODM ne obedo jaloch e yiero madundo ma Bonchari. People's Empowerment Party mar Moses Kuria ne obedo jaloch e yiero madundo ma Juja, ka UDA mar jalup Ker William Ruto ne obedo jaloch e yiero madundo mar Rurii Ward e kaunti ma Nyandarua. ODM, UDA kaachiel kod People's Empowerment Party ne orodho duon od bura mar Jubilee sipuap e yiero madundo mane otimre go. Ito boke mar 3 lose wi nyathi moro ma nyako ma jahigni 12 miluongo ni Virginia Aoko mane okonyo min-gi e kinde mane min-gi piny dhi ywayo e gwenge mag Budalangi. Nyathi ma jahigni 12 ni Virginia Aoko ne okonyo min-gi e gwenge mag Budalangi kinde mane pi tero min-gi kalure kod koth mapek madhi nyime kod chwe e gwengego. Ito boke mar 4 duon od bura mar Jubilee nyoro chwad mar atari kod PEP kaachiel kod UDA e yiero madundo ma Juja kod Rurii Ward. Ito boke mar 5 ODM noyudo loch e yiero madundo ma Bonchari, kata kamano johera mag ODM ok mor kod ka piny owacho to moloyo obila ne otigo mar sando johera mag ODM kar od bura ma Bonchari. Ito boke mar 6 od bura mamalo ne opuodho gwelo mar Justice Martha Koome ka jal buche maduong', kendo gino ma orito jal buche Martha Koome kinde ma odhi chako tich en bura mar BBI masani kuritere nyim Court of Appeal. Ito boke mar 8 loso ewi midusi mar COVID-19 ma piny India kata India variant masani koro ogoyo tach e alwora ma Nam Lolwe.
mano tuo mar COVID-19 mar piny India kata Indian variant masani koro ogoyo tach e alwora mar Nam Lolwe. To oboke mar 10 lose wi jaohala marahuma mapacho kae mano majapiny Somali miluongo ni Mohamed Bashir mane olal e gwenge mag Lavington kama iluongo ni Miale Lounge e yono ma ok ong'ere nyaka sani, kendo anyuola ne dwaro ni piny Amerika okonygi e timo nonro ewi lal mar Bashir Mohamed mano jaohala marahuma e pacho kae. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho ni oboke mar The Star en ni Uhuru faces rival SDP Ruto, Raila big win. Iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ieneo wang' mokalo bang' ka duond od bura mar PPEP kaachiel kod UDA ne oloyo Jubilee e yiero madundo mag Juja kod Ruri e kinde ma ODM to ne obedo jaloch e yiero madundo ma Bonchari. Ito oboke mar 2 lose wi lal mar jaohala marahuma mapacho kae mano Mohamed Bashir miwacho ni ne one mogik e magawa ma Miale Lounge. Miale Lounge yudore kar dak ma Lavington mano mago neighbors magwa ka. Iwacho ni mane kamano onene mogik Miale Lounge, kata kamano bang' nene mogik ne olal kendo gari mare mar Range Rover ne oyud ka owang' bodok buru. Koro penjo en ni to ne ng'ano mane olal kod jaohala ni tang'o miyo ne giwang'o gache bang' lal kode. Mano ito oboke mar 2 kendo wang'eyo ni obila, wan kod geno ni obila dhi timo duto manyalore mar manyo jaohala no. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 lose wi duoko mag yiero madundo mag Juja, Ruri Ward kaachiel kod Bonchari kama ODM, UDA kaachiel kod PEP ne oyudo loch e kinde ma Jubilee to ywak bang' kane ochwade mar atari. E kora mogi mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Bed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.